Penjo no bet aling'a. Gi gimomiyo penjo. Gimomiyo en niya, ni sama nyithindo gi odhi e street, number one, it's constitutional. Kata in oyieni ni inyalo demonstrate kata in mana ng'at achiel, oyieni. To sama nyithindo gi odhi e street, king'iyo gi, adier mar Nyasaye, nyithindo gi onge ng'at mabayo kidi. Nyithindo gi gin gi simu, gin gi scarf, gin gi bandera mar Kenya. Okay? To sama gidhi e street ni, chika chika iti winj gima giwacho. They are not saying mokwongo ni Ruto must go. Ruto must go ne en gima obiro after. Mokwongo ne en reject finance bill. Okay? Kiwacho niya ni giwuog e street to wach nek ok bi bet. Mano iuso nwa luoro. Ni mondo koro in the future, okay? Nikech chieng' moro Ng'ato ang'ata modhi e street kore dho bonde. Chieng' Very moro unfortunate. to adwaro pimo kaendi ma ok aluor ni kapok oromo 2027, moluor Raila Odinga bro crossover, okay, mondo join jogi endi. Koro ka ojoin jogi endi, inyisa niya ni koro wuog e street mondo warit wawinj gima President Ruto wacho, nikech winjruok mane gin go nok en machopo gi 2027, past 2027 en machopo gi mani stabilization of the government. Omiyo police nigi problem, to gibedo gi problem nikech communication e office government ok timre maber. Timo wacho ni ma jogi ok winji. Gino tamo jogo winjo. Erokamano.